Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Luo kitwa gi timbewa, joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wakelo ni chenro machalo kaka duond onagi. Ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watwa kodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende dagigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en duond onagi. Ana kamano nyakora magajwang kamora mara mitia ka thul makena magonero kamano madonga nyakom kete mana Chuny Onagi TV kama kuongo to agwero kamano ne obongo nyakalaga nyasach polo gi piny momi wakinde machalo koda kama mondo mwachakwa rum kwa twake chenro no maduond onagi mwakolo ne kacha jotelo mopogore opogore kendo kwago mbaka ka ginyiswa ni to piny chalo nade chutho to piny luo ochomo kure kachiel kod weche mag siasa wadhigo kacha mbaka mudre kachiel koda romo no ma ODM mabende dhi timore pauno ma Kirembe chieng' Jumapil tarik 31 wan kande kachiel kod moluor Maurice Otieno Ngeta man kacha MCA ma Awasi Onjiko Ward kama bende dhi nyiswa ni to gie seche machalo koda kama ndie jodak ma Awasi Onjiko Ward to dhi nade Kirembe jwang kachiel kod bende chenro kata mana projects mabende osetimo ward mara Awasi Onjiko Ward kanyo kamora mara mechako thul makende magwelie twak machalo koda kama ndie luwe Facebook page mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, kati subscribe channel marama YouTube ma Chuny Onagi TV. Tarik 28 dwe mara bichi gagana rio kod prokoda uchiel kamata chenro enan Steve James aka Nyakwan Nyaronyo 1 wachako chenro ni yeno machalo koda kama ndie mheshimiwa. Yes, Steve. Iriyo nade? Iriyo maber. Osegwaro ng'ata. Nyaka nwabed ka. Koro osekawo ni binde. To amor kuom bedo mondo wachak wabed kendo wago mbaka. Wanego kaka onagi dhi. Wanego kaka jo Kisumu dhi. Wanego kaka ja Awasi Onjiko Ward dhi. Mano miyo kela od bura. Mondo atwagne gi akil ne go dongruok mopogore opogore. Koro kaduogo ka
tago mana erokamano ne Nyasaye momiwa ngima to gimomiyo jo Awase Njiko Ward ngima mondo wachop kama wachopeni. Erokamano. Jodak ma Njiko Awase Njiko Ward be nowacho dak wakele mheshimiwa owuoye kodwa japiny kata jano machuno na gi TV wakele abiro wan kode kandi ne waneno bende ka ang'eni ne udich matin. Wana ka un kacha gi romo moting'o kacha jakom ma party kachiel kod bende gavana no ma Migori Ochila Yako kod jotelo mopogore opogore. Nono kacha bende un gi mheshimiwa Dui, mheshimiwa Dr. Oron, wan kacha bende gi mjumbe Malang'ata mano mheshimiwa Jalash kata mabende nungodo kacha kupango kacha romo no mar 31 ODM. Erokamano. Wan kaka joka Nyanam mokwongo wagone joka Nyanam erokamano maduong' ahinya. Oganda ma joka Nyanam en oganda mar ayuayi kendo en oganda ma kok iluongo nyinge kamoro to kare ok in e Kenya ka. Nyaka iluong nying jaluo eka kare koro jong'eni kare in e Kenya ka. Jaluo ni en ng'ama ber, jaluo ng'ama mabor, jaluo en ng'ama riek, jaluo en ng'ama ja luseria, jaluo en ng'ama ohero wadgi. Nineno ka wahero Raila Amolo Odinga to kendo ago mos ahinya nyaka ne jakom nindi pok abiro ka. Nyasaye oket kuo chuny Amolo un oganda, Amolo chuny piny kama ber. Nyasaye oket chunye kama ber. Pod waywago Amolo nyaka sani. Amolo pod waywago ma wiwa ok wana wil gi Amolo. Amolo biro som history mare higni madhi 500 e piny ka. So en lit ahinya koro agone joka Nyanam mos ahinya to ga wan duto te gum gima notimore wawito ng'ama lich. To iwacho ni kata ka gimoro timore to nyaka ung'e mana another alternative kaka oganda dhi mbele. Kamolo ne pok onindo to Amolo noneno gimoro sama nomanyo AUC to kao party mar ODM to wacho ni we oket lange moko. Neno kokelo ja Mombasa Abdul Samad, okelo wuod Kisii Arati, okelo Chair Gladys Wanga, okelo Nyong'o kacha, nokelo ji mopogore opogore, nokelo Javega matinde chandowa matin kani Sosi. Nodwa ni mondo unity obedi mondo party odhi mbele. Amolo noneno gimoro to wago erokamano kata bed ni lal mar Amolo ijungni osebede e party ka matin to waneno ka stability moro biro. Factions mang'eny ka koro dok piny kendo aneno ka ji feel ni onego wager gi Amolo ni mondo odhi mbele. ODM party is the oldest party in the country. No any other party in this country must last kaka ODM. Kech ODM osebedo gi consistency. It's osebedo strong and stronger. Ing'e wan gi party moko machon kaka KANU gini notho. Kata wajumbe 5 ok nyal kwano ma gikelo. Wan gi tiene maka notho. Gichak giloso moro kocha ni Jubilee ma bende wuotha to thembo. Ineno wan gi oda ma president Ruto nitiere go tiyo ok onyal pime gi ODM. Ene makoro e party makoro wacho ni UDA gi ODM nigi wabunge mang'eny. King'iyo structures mag party gi kaka koneno UDA cha and ineno go ODM gine makoro gin party minyalo kwan. Moko pod themba to ok ginyal romo gi ODM. So ODM is the largest party and is the popular party in south of Sahara, north of River Limpopo. So wantie e ODM ka kendo wagurore. Now gima wakwayo joka Nyanam duto te ni wadonjure party mar ODM ni watege uru kotelwa gi Dr. Oburu Odinga gi Nyawa Ng'aya kaka chairperson to oganda wa mamoko duto te wantie leadership mar ODM mondo wateg uru party wa mana Raila wani wadhi uru mbele. Yes. Romo ma 31st ni Kenya mule matin. Romo ma 31st wabiro. Kisumo wabiro. Joka Nyanam wabiro. Ang'eyo wabiro ni nyaka ang'o miwa thum wawero wabiro ka. Joka Nyanam owinji utug juogi. Wago jowi matin. Nikech juogi ka
kimulo karamolo ka kimulo ODM ka tingini tugo juoko ganda du tingini tugo juoko ganda jogo waloya makagi titugo juoko jokos titugo juoko kembo kacha kata mana lango gin tijo ODM mati mata mok yal gine mok yal mulo so ineno romo ma wadhi dhi ma 31st on Sunday wadhi biro magata idho mana punda kata idho mana ndiga kata idiro mana mkokoteni bigo kata riembo mana tuk warado uru Kerembe 31st wabiro mondo wadhi wabed gi resolution kako nagi kaka jo ODM fraternity idwaro ga te not only onagi wadwaro ji te ja Kenya mora ma ja ODM nyonre Kirembe on 31st mondo wager uru chama wa mwahero mar machunga wanyodhuru machunga on 31st ada her mona kone jo Kwaramugi ni 31st B joma wuok milambo rado katito chakre Migori, Omabei, Kisii, Nyamira, rado katito giwuok gibiro. Joma wuok bathe koni, Kisumo, Manyando, Kisumo Mamuroni, Kisumo Miwani, Kisumo Mawasi, Kisumo gin girada hero ngwech wuok from ahero gibiro. Kiwuok Kisumo ma East ka Kayulu, iwuok Kondele, iwuok Manyata, iwuok Nyalenda A, iwuok Sauri Moyo. Ji dudo tema wuok nyaka chuny town ka market Mlimani jirado ba Kondele ka mondo mi ngwecho chakre ji dhi Kirembe to kuwuok Siaya iwuok Vihiga iwuok Kakamega iwuok Uyoma Kure jirado Olo to jomoko mawuok Vihiga kaka Kakamega jirado Kisian wadonjo kacha mapek budho moki mapok dwaro nwang' en gima ida tim nikech watime gi mirima duto te kwa paro go baba to waparo go kuma wadhie kaka oganda mochako wuoth manyien maonge factions moko mopogore wadong' kaka ODM. Ntiere kaka ji dhi chope pap means kata mugolo ne johera mag ODM nitie ka yudo ka bas opong' idhi ndiga ka bas opong' ka ndiga opong' idhi pikipiki ka pikipiki ji osebeda 4 idhi tuk ka tuk no pong' kendo yudo gach ngeta idhi kata yudo gach oron idhi kata yudo gach jonyakach jatelo mama ma Nyakach idhi kata yudo gach jomron jatelo mama Mron idhi ji chop Kirembe idhi gimoro amora midhi manyalo chopo ji kata yudo punda ka wuotho Ndara bede ng'eye okeli Kirembe wabiro Kirembe Kisumo wabiro. Sasa ni rally josiasa oketo rally e level mamalo kata okang' kaka un josiasa japiny bende ong'e ni sama odhi kacha to nyaka odoge gi sukari moro iwacho ni idhi nyodh machunga idhi nyodhe machunga wanyodho Kirembe wanyodho machunga chama ni chama mwahero mok dwa we oganda we luor ji obi Kirembe wadonjo Kirembe wapako girwa achiel kende bidong' ni ODM kamano. The other aneno ka sani koro weyo nying mar Linda Ground ni sani une ODM tende ni urwako nyaka joka jo kweth mar Langorengo gini mondo gimbe gibie room. I want to agree with our party leader and party chair and the ODM leadership fraternity on one agenda. I want to agree with them in totality. One, they decided all the factions stay. Let's leave all the factions and focus on one thing. Iluongo ni ODM. Mane Raila Amolo Odinga weyonwa. Okwadwar factions mang'eny. Koro ka ok ibire ODM ma Kisumu ni mionge kare koro in kari moro. Okwadwar wach faction. We are in ODM party. We are not in Linda Ground, neither Linda Mwananchi nor Mama Kogo. We are in ODM party. Mana Raila we no we ODM achiel. Noko we ODM mang'eny. So that ODM ji duto te wadwaro ma jo ODM ma won claim ni gin jo ODM kana mano dhi kamoro wadwaro ji te Kirembe mondo walos suru way forward kaka oganda wachakuru wuoth mondo wadhi mabor mane mabro miyo wa bargaining power ka wadhi loso sirikal ma 2027. Yes. Nitie na osego mbaka moko MCAs moko wacho ni rally ibago maber to gin samoro okage na iye sana to in kaka achiel kuom jogo mabende otelo ne
rally mabende koro itimo ni, inyalo wacho ne kata MCs mamagi moko nade be mobilization otimo maber nyaka ne MCs moko mabende ODM members? Well, inclusivity ni samoro jo uyiwaga ne ok gibed included. Well, inclusivity is there, and money samoro level mitime nyalo pogre. Nige samoro wan gi ODM aspirants mabe nyaka wa include in this. Wan gi MCs ma current matiyo be nyaka bed in this. So aparo ni onyalo pogore ni samoro communication ngama ni o communicate gi ngama chielo no ema okomiyo ngano the rightful communication. But gima wang'eyo ni gini en onego bed no chalore. Mobilization kaka itime, kaka dhi wachne ng'acha, eka ng'ama chielo wachne ng'acha, bende kaka ng'ama aspiring candidate be onego bed ni wachone ng'at mo oyudo machiegni. So aparo ni samoro kaka ji wuoyo gi jowargi ema samoro ng'ato okiyaw kaka o explain, but ema mi wabire yamo, ema mi wabire Onagi TV, ema wadhie nyakalo mopogore opogore mondo watem nyiso jowa ni gima wadwaro ni ji obite, waweuru differences moko matindo tindo. Ka dipo ni ichung' kata in aspirant kata in MCA uchung' ng'ato kucho, mano wawe aside, wadhi watim wager ODM mondi modong' ji odhi olar piny on the ground after timo gige wagi mondo ODM obed success. In kaka Honorable Maurice Otieno Ngeta, ineno ka tutam ne udhi go maber? Ok wadhi marach, nikech kanya ma jakom no wewae, ok dwa her mondo wa jeopardize the needs and the desire of jakomwa, the late Raila Amolo Odinga. No wewa kanyo ni wati gi sirikal. Pod watiyo gi sirikal. And waneno ka sirikal no bende nitie gik achiel, ariyo, adek maginyisowa kendo gitiemonwa kendo gisiemonwa. And ok nyal bedo 100% perfect. Samoro ntiere yom moko kuonde moko. Emomiyo wantiere ka kaluwore gada gi kaka wabet gi jogi. Nitie moko mwacho ni ka walos kama ka ber. No nyeno ka wan delegates conference Rolls Royce. To niwinjo ka party leader marwa wacho ni wang'eyo ni mafuta tek. To mbade ni ka odhi dwaro mondo oduok some taxes piny ka giwuoyo gi President William Samoei Ruto mondo wang'ket fuel odogo piny. Inyalo paro ni gino wacho mano. Dong nyaka wawacho mano kama jopiny nyere bende wawacho. Kama jopiny dhiye maber bende wa embrace ni ka ber wadhi kamano. Donge kamano. So mago nyaka timre. Kaka oganda nyaka wach kama rach to bende nyaka wager kama ber. So kwase wacho ni ka ber wageru to wagere unanimously. Kaka marach be wawinjore ni ka rach ilose nang'o mondo oganda odhi mbele mondo japiny ma kawaida oyud maisha mayot. Kik japiny kadhe pek ahinya. Wang'eyo ni piny to tek kaluwore gi weche mag lwenje manoko mar Iran, Israel and US. Uneno kaka gik moko chalo. Momiyo koro wabedo gi pek kabisa e weche mag mauta. To nyini mauta kosemedhore malo to gimoro amora timore nade? Idho malo. Means of transport idho malo. Any other commodity nyaka bed malo because of wach mauta. Koro mago bende nyaka wawachi kendo nyaka wawuoye kendo to ere kaka wabalance mondo japiny ma kawaida oyud maisha maber. Mana kaka iwacho ni ODM en chama maduong', to achiel kuom gino mabende ne miyo ODM bedo chama maduong' en chama mawinjo japiny. To oganda sani neno ni ODM kaka winjo telo mag ODM winjo sirikal to kuwinjo ywak japiny. Kuom sasa gimoro amora mobiro utemo siro sirikal to kusir pach japiny. Gineno ni to bende ODM marwa ni dak leaders mag wawuogo ko motegno mondo kwer gino matimore. Tineno kaka uwira okukwere yono ma japiny dwano kwergo. That is just a propaganda from our opponents. Ma osebedo ka bede sirikal igni mang'eny. Masama jaluo moro wane sirikal to gigoyo. Jo osechung' motek. For example, awacho ni the other week, kanyocha wantiere Rolls Royce. Tiwinjo ka jotendwa owacho wach bech mafuta man malo. Magi wacho ni mbadi gini kama nyako dum nade oduok piny. Don kamano.
mano siemo wang' sirikal. Ok wanyal support richo kaka marach. Nyaka wawach ni kato rach watimnu kama. Nikech sirikal bende nyaka rectify. To sirikal bende nyaka loka achiel ariyo adek. Ting'e ni ok wanyal siemo wang' sirikal ka wawacho negi ni this is wrong, to giwako nit kendo pod inyiso this is wrong. No, inyiso ng'ato ni karach tim kama kata watime nang'o. Iyi neno kwa siemo wang'. Broadbase ma untiere ni en broadbase nade? En broadbase ni sama sirikal dwa keto chik moro to pachu isomo, koso en broadbase ni sirikal kuongo kelo gimoro koreko biro kawo pachu? Broadbase manji nitie ni ineno ka sani, let me just tell you. Just the other day I saw Waziri Honorable Mbadi ni Jivanjiva Garden okawo pach jopiny e weche mag finance bill. Owinjo pach ngiche ni omiyo gi listening ear. En bende kwa kana to wuoyo gi president. Donge kamano. So ngiche ni the system ma wantiere go sani en sirikal miji chiko ne nyaka chiki iti ne japiny. Japiny ko kichiko ne iti. Japiny ni ko kichiko ne iti to nitie gimo nyalo timo ni. En bende nitie kaka nyalo chiko iti ne returning officer. So that's why ineno ka watim ndiye public participation mancho tim. And ineno ka the finance CS Honorable Mbadi nicho dhi obedo gi ji Jivanji Garden mobedo piny mobede Teresa Saka mowuoyo gi joka mowinj views mag joka embo dhi discuss e cabinet, odhi discuss gi president mondo ging'e ni how can we handle this situation mondo japiny oyud tich ayot. Intiere gino mane party leader moluor Oburu Ginga, senator ma Siaya County, no wacho kacha ni or jogo mabende koro wuoyo gitimo wuoyo gi sirikal kata gine negotiation mabende koro wacho ni pod odhi loso ni to kodhi marach no nyalo wuok oko nembe olar telo mar piny Kenya kata onyalo dok mondo odhi okaw position mare ma senate. Un kaka jogo mabende samoro kecha ng'ene okang' mantie ni samoro bende party leader nyaka som pachu nuto piny on the ground wacho nade. Inyalo nyiso japiny ni to ma biro nade? Adwa nyisi gimoro. Oburu Odinga, party leader mar ODM, ng'ama very wise. Betin odhi mos to riek. And that's why neno kata ka jakomne consult in so many areas. And very sober. Nyo wacho ni idhi yier a team of delegation madhi bede mesa gi jo UDA team mondo jo winjire how we are going to work from 2027. Remember, we are still in 2026 and we are in this broadbase up to 2027. So thereafter they are going to discuss kaka gidhi tiyo from 2027 and beyond. So is a wise mzee, very wise and very sober, and okawo pach jopiny ochiko ite. Emo minyo wacho ni wadhi wuoyo gi our partners from ODA and any other parties moyie mondo wati ko together ka wanyalo tiyo from 2027 going forward. Negotiation ma ji dhieni ok en ni nyako tamre, ji dhi winjore. Nikech ikelo kori, takelo kora. Ibiro gang'o, abiro gang'o. Iketo ang'o e mesa, aketo ang'o e mesa. Igolo ang'o, agolo ang'o. Kaw san gi kuon iketi, akaw omena, gi galot aketi. Koro kidhi gi kuondi, tamba dhi go omenda galot cha. Dong imbi dong maonge gimi chamo kuon. To kidhi gi kuondi dong amba dong gima dhi chamo go soup. So and that's the negotiation kind of negotiation mwadhi wuoye. Ng'ani kelo ang'o, ana kelo ang'o. Waket mesa, wapoge nang'o. So mane kind of negotiation wadhi bet piny maji winjre. So the team madhi negotiate gi our friends from the other side and or any other side, we are going to agree. They are going to agree on the way forward and gidhi wuoyo gimanyalo kelo tich mayot na ordinary japiny ni.
Erokamano kwaduoke Kisumu County kodhi nyaka Onjiko kocha. Jo Kisumu penjore ni to dak gine ka Governor moluor Professor Peter Anyang' Nyong'o ochung' kanyo mheshimiwa. Professor Nyong'o has worked well. He's doing his 9th year. His last time in the office will end August next year after general election. So he has a lot of interest in Kisumu and more so in Kenya. You know, Professor Nyong'o has done a lot in this country. So many people may not know, and majority tong'eyo gimosetimo. Kagen gi jakom kendo kaka giseteno jakom. Ipatika wuotho koduga moro achiel. We are together, and all the apologies. Sunny is in America, and he was in America. Now he's back in South Africa. He's coming back. I think probably on 31st, God willing, he will be with us. Ne nitiere liel mane Nyong'o o attend mano railway ward kama ne iko nyithindo mane onyumore Kware. To nogolo sigana moro kanyo ni en kaachiel kod James Orengo gine achiel kuom thuondi mano chako ODM. Omiyo James Orengo en wuoyi makare kendo wuoyi mosetiyo ne chama ma ODM ndalo mane Orengo bende koro balone. Ma inyalo wacho nang'o? Chal ni pache moro ni kocha kose pache ni kono. Nikech japiny bende wacho ni to dak neka mheshimiwa wuotho kodu kamoro achiel. Oling. You know, we can be in one sitting, kaka wabetni, but we don't think the same thing. Nyong'o and Orengo have worked together. They are long-term friends. Their friendship started long time ago. And giseka dhika ng'eny mopogore. And remember, in 1997, they part ways politically, but not their relationship never ended there. They have been friends. They've been in this for the longest time possible. For the longest time, they have been friends. Nyong'o, Orengo, and Raila. But they have parted ways at sometimes. And you know. So, ginyalo bedo gi difference in politics, some differences in politics, but not ni gikethre. Ng'ato nyalo wacho mare, ng'ato nyalo wacho mare, does not mean ni gin joma ok wuo. Kata wantie jago ma watimo gik mang'eny samoro, but in politics ng'ato paro mare. Wanyalo pogore e siasa. Koro ginyalo pogore or gin joma mabor. So ok anyal wuoyo ne Governor Nyong'o mang'eny nikech en ng'ama he has a lot of experience. He's my leader in this country. We have worked well with him, and to me, I give him a respect more deserved. So kendo se mentor ji mang'eny. Ok anyal wuoyo ne, but gima ng'eyo, we are together in this. Yeah, for the betterment of the ODM fraternity, the entire Luo region, the entire nation. He mean well for this country. Onjiko ward en ward mari mabende kori rito kacha. Ang'e ni idwa okta mar ariyo. Kosi idho malo. Atok ta mar adek. To mar adek. Idwa dok mana komno. Adok mana komno. Samoro dak mar Onjiko ward nyalo wacho ni mheshimiwa okutima achiel ariyo adek. To kara samoro pressure mar executive mamalo mag Kisumu County manyalo miyo okutima achiel ariyo adek. Midhiero nyalo wuok kanyo. Mokwongo wakwa pani ni wan wange jodak Onjiko Wasi ward. Wan gi jo Awasi Onjiko ward. Ok gidak. Gin jokanyo. Jok man kanyo de mago jokanyo. Kendo gigo kura kanyo. And they have all their right to be there. One, I must appreciate the people of Awasi Onjiko ward for seeing me all this year and me this month. Monda agine adhir mbele. And I want to appreciate them again for having faith in me. Gin gi faith kuoma. Nikech ase natimo ne giyie gitera 2017 matimo gik ma koma gineno. Kenda gichakre 22 and a number of things dhi mbele makata nyalo kwano ni. And 2027 we are going for it again. Me and the people of Awasi Onjiko ward. What they time
and we are going to make it. Don't worry, we are going to make it. In Jesus' name, we are going to make it. Amen. 2027. Yeah, we are going to make it. Ma isechamo tam mar ariyo dak ilar komo malo kata ka idwa ilar MP. Not only ni and ma Gijaja pinya wachini ba tiji ber koro idh malo. not only and ma asechamo tam mar madhi MCA kendo. No. And we are so many people mosecha dhi tam mar ariyo, moko dhi tam mar adek, moko dhi tam mar ang'wen. Iwacho ni ruruath e ang'owa imiyo ruath. Dong kamano. Inya jarikni jamud ang'owa nyoyo gi kuoyo. And ikuong ipimori mimulri mondo ikoni kachako ma badhi tieke maber koso anyalo tieke marach. Iwinjo wachno. And gina ang'e gimomiyo adwaro Wasenjeko Ward. Nabiro gi lekna. Mokwongo nyaka nwaket pi maber ma imodho ne ja Wasenjeko Ward. Mar ariyo nyaka ne waket weche mag somo makare. Of which weche mag somo wach basari kosebedo maber ahinya e county, all these counties. But last year, kane wa visit the state house, mag ne wach cha no wach ma president no assure all the counties ni nyaka chiu basari. Remember ni ng'ato no dhi e court gimomiyo counties chiwo basari. Mano chung across all the counties for 7. But kane jogo reinstate sani, masani ni ang'eni basari nyose ginyoche se apply, ose duoki, they have worked on it, the scholarship ose yor skunde te, sari the normal bursary mag form 4 first to grade 10 underway. Dimbele magi they are working on it. Form first ne ose yor skunde last week, form first ne ose yor te. Maki nyathi ma nyoti manie form 4, india nyuol magi nyathi manie form 4. Go and check your balance. Can you apply office wa? Idhi chako your balance. And wadhi nyiso ji, wadhi keto notice board mwa gur, and mwa chako wuo gi ji te, mano apply, ng'we kaka wadhi yudo gi. Mwa chiki do ng'we na ka this time round, otimre maber. Form 3 the same, grade, form 2, so mwako wali grade 10, the same. So we have tried. Weche mag floodings e ward ni kanyo, ma samoro be chando. Weche mag floodings, also in lower Onjiko, wasebedo gi flooding, but wasetemo yawogi kabisa. Being kaja puro mchele, wase yawogi. This time yok nyochu mang'eny. To kochando wakaka last year. But one and last year, remember nine social media nubu karwako gambut, awuotho gi mine moko, ane chunyu pi. Today, mano nyoko timore. Pi nyo en flash flood matin, moka waseche matin, nek nyocho wayawo wanga orini. Wang Nyabon, wang Agala, wang Kofafa kacha, wang Nyaido, Kikbuk Wagonga, wang Masone, Alpha line mar Alpha ka nyua temo yaogi but kogelo malo ka tencho temo yao kendo sani chako bedo silted wal prepare mondo chako dhi yaogi kendo mondo mi kik pi machando jowa perennial water flash flood cha odhi Erokamano maduong' ahinya. Ma gie seche gini wacho ni setimo kacho projects mang'eny. Iwacho ni sani ng'ato ka ng'ato ochung'e giri. Chung'e tie giri. Chung'e tie giri. Chung'na mai tie giri. Ka ok ichung'e tie giri, bye, dalo chomi. Dalo chomi. So we have tried kachako weche mag pi. Asekunyo pi almost 95% of the schools mantiere. Wasekunye pi. Kuonde mane onge pi. Gima nya neno makendo wachako wadhi wakon moko no kethre to community ok nigi pesa manyalo rekebisha gigo, the committee moweg. So wachako wadhi waketo negi pesa ma itimne gigo maintenance. Pina kunyo from Gerliech, pinwa keto rain, pinitiere Kanyipola, mama no ketho, ma Kanyipola kethore, pinwa keta Wasi primary, kuma ne onge pi nyaka nene anu makunyo pi, no pump ne okethore onego losi, pinwa keta Yucha, awinjo ni iluongo ni Sanvata, no owang' onego losi, but osebedo kotiyo all along. Pi moro waketo Bondo sani, Bondo Kachola, pi waketo Gwedhi, mano tunone, pi ni Wang'anga, secondary, nitie Wang'anga primary, ma Wang'anga primary awinjo nigi problem matin. Pi ninja nadhi akunyo nera through my own ways, funded by a certain NGO kana loso. Pi nitiere
kolunga TP but no okobedo well maintained. Maintenance obeka chando gi kor wadwa keto ne solar this time round. Pi nitie ayweyo nwa kunyo. Nyicho kona ni embe ni gi problem moro matino ke ne solar. Aparo ni nego mitime maintenance. Pi ni mako kuoyo no kethore wadhi kunyo negi. Wan gi kamoro na Njejo, Kanjejo Church. Within area Kokuyo area, pi nitie nyo los nyo tieki. To be handed over. Sa mwawuoyo sani ni. Wan gi pi mwadhi keto Okiro. Nyose kuny mo pi owuok Okiro. Okiro primary pi osewuok. Sa mwawuoyo sani ni pi nitiere Kwanya. Sa mwawuoyo sani ni pi nitiere Pala through the company mantie machiegni wandiko barua biro magimiyowa pi Pala. Sa mwawuoyo ni adhi keto pi Mringo, nyo aketo ne pesa Mringo, wadhi timo ne gimiluongo ni equipping mondo ket ne solar gi tange malo mondo jowa ma jo Mringo tuom pi. We have tried a lot. So wasetemo with issues mag pi, issues mag hospital. Agero Onjiko Health Center poko yawe due to lack of nurses, doctors. Waonge one nurses, Martin and doctors and new team gitimo advert, and anytime soon kagi tieko wach no, that process gibro miyo gi barupe mondo wayud kaka watero doctor and nurses in Onjiko Health Center. Ayucha my predecessor no gero tadia matieko matimo ne sani watinje wachako timne maintenance. Othietho is one of the best. Oren is doing well. Wanganga nogenda lo councillors ma chonka with my friend Micha to when Micha was working during Nyamunga's time, and now ageronegi modern hospital. A story hospital worth 40 million. We are doing it now. We are doing it now in my ward in Wanganga. Holo, we are going to do something in Holo this financial year. Mondo weche mag pi to kod thieth obed makare. Weche mag somo nyithindo masemiyo scholarship ging'eny. Gin procho gi wiye. Mbele ka wadhi luongo gi te. Nyaka nadonjo office. Ma ichula nega chula. Scholarship. Wadhi luongo gi mondo gibi mondo wanyisgi ginyis jopiny gima wasetimo with that office. No kwa ka office mondo tugo. So nen weche mag somo, clean water and good health. Manyiso ne gi sani to kine ng'ama nyalo piem kodi kacha ma nyalo golie telo. Joma nyalo piem wato nitie mang'eny. En mani nyalo piem to yieni to ok ni gola. Piem to yiene ya jongo ma piem to ng'eny. Kata unong ti joma yi piem kodu kama makere to pod wingo gi. Oye chunyo nagi number 1. Nitie moko but piem yiene ya ji. Jo ma hedhre gi ng'eny, jo ma koko nigi gombo. Be inchiko ite jopiny. In ka koro in nyalo bedo gi gombo ni biro piem koda. Ti piem koda to tenge dhiri mi lali gini moko kata 4-5. Koki chaki duogo ni tiyo ji. Ogi kwara koso mkora. Mago kwara manono waseng'eyo jogi. Japiny ero ng'ama consistent. Nya chung kodgi e liete te. Achung kodgi e weche mag somo. Achung kodgi e weche mag development. Achung kodgi e weche mag simu. An kata simu sani kere ka ywak. Teno kata ka anyiso mangane pod adech. Ka ng'atieko tagocho ne jogi. Japiny ero ng'ama kamano. Ok ng'ama wilo na nembini. Nadonji office kan gi namba 0710 354. Mae mapod an go nyaka up to date. Onge kata namba moro mar Airtel. Achiel no emano go. Dong in gi moro mar jatelo. Onge. I just have page kata your friends. I just have one number and one phone. Ana ero gar gimitimo adi ka en achiel no ema dhi go mbele. So awasenjiko ni wadhi ga kama ke jowa bong'eyo ni ngeta tinyalo yudo. Kawuono gokinyi an gi dala gi jomoko. Gokinyi at 7:20. Mo bedo piny mo wuoyo gi jomoko. Katieko ni itaikora wuok abiro tich. Mama moro no banya wach moro malit kabisa. And ka wacho ne mama advice to kona ni ai to kare dak na biri chon. Tako ni nyije poke panga ipara to imbi wacho ni jatedi ma one gone ko kora today Thursday in the morning I do wake up very early ta prepare to kanga to dwara ta wuyo go ta unless na onge ke chamoro wambe wan tije wagi idhi tich samoro dhi Nairobi samoro dhi Homa Bay samoro dhi kamachielo kaka wuni neno kama ne wan tiere meeting gi party chair gi jotelo mamoko ka okawa ya kwa mundu kanya wachako meeting. So japiny ero ng'ama consistent, ng'ama
sinani ng'ama chung kode ng'ama ok weye ambe pok awe Jawasenje Kuwuoth chandruok moro amora gintie an kodgi ambe ka nitie sani koro kaka adwaro kura gimbe gin koda koro wang'eyo kaka wadhach kodgi. Mheshimiwa, nitiere gino mabe samoro chando japiny iyudo ka koro iun kaka jogo mabe samoro osechuno japiny ok e wuod mar Wasenje kende but kata wuods makaluogi iyudo ka koro ng'ato biro last minute to biro gi pesa mome japiny ma koro iwinjo mana koro en miwere mapati koro wacho ni bwana ng'ane man gi japiny last minute nikech koro chiwo asoya ma uneno ka bende samoro nyalo thiro campaigns mag koro mae mamiyo samoro koro gienda piero ng'atno ma ok tine gi makare nikech obiro nikech pesa ma japiny okawo pesa koro gocho nikech pesa koro bende laro we know them even kata an last time nitie joma kamago to bende wang'eyo jomor gi jomoko sani idwa wang'eyo jomoko sponsor through other parties gibiro through ODM. Untie sponsors be ODM. Jontie job sponsor wang'eyo gi. Sani pod wadwaro ni los ODM obed maber. To gik miwacho go osetimore nitie joma bedo sponsors mondo gibi gichafua. Mago wang'eyo. Kata ng'ato ing'eni jopiny riek, wala mitelo jo moso Jawasenje Kuwuoth, they are very wise. Jawasenje marito kagi, joma riek kabisa. Mago no gik mane osetimore, ng'ato biro ni obiro ni en gi pesa to gi miriambo. Wale angusha. Wang'egi. Japiny ero ng'ama oneno pile kaka onena cha tiku wuoyo kode to kilorne dirisa kogoni simo be maki wuoyo kode kanyalore to unyalo ke jogo winjo kanyalore gimok nyalo be ging'eyo to gima dhi timore mbele siemnwa ang'owa gimi tiji gimi teme misiemonwa in terms of roads to koro kada wuoyo ang'eyo ni roads nitie maricho nitie mabeyo mwasetimo manja be anyalo kwano ni to party to dhi kawo ere chik ma party koro dhi timo mane ni jela gi ok owuondo japiny kech ng'eni sama kama tiko chiwo tene ni party nigi chuny kanyo. Party mar ODM oting'o joma riek kendo japiny mineno ni ong'eyo ng'ama obiro through backdoor gi ng'ama obiro mana makare ging'eyo joma osechung' kodgi e party ging'eyo be joma dwaro sechego mondo okaw oringo odhigo. So mago wawene jopiny be. Jopiny ng'eni power of the people is supreme. Yeah. Governor ineno nade Kisumu County 2027? Nanyisi last time kataka. Ni wacho nade? Parane mabe. Nanyisi. Japiny dwa winjo kwa e dhogi. Nanyisi kataka. Governor wadhi goron. Ana wuon wadhi goron. Oron wuon dola. Oron na jab. Wadhi kode governor. Gini waseloso maber. Governor wan goron. Koso mane michakida na kwani. Ana penja nikech nano ka meeting mana nutiere. Ineno kawa. Sama japa ilo yakoma party. Gladys Wanga. Sama no wuoto no wacho ni Oron bo wache gimo matin. To jogo mabende laro kode governor ng'ama no wacho ni onge ni oko kacha nen mana Duma Kowuore ma wacho ni loka. Tiende ni party bende chal ka gimo Oron. Party ero jogi te. Ining'eni ne party to ine committee. Iwinjo gima committee kuodho. Neno kane gicha. Gicha wantie. Ineno. Party ok nyal wacho no ero Oron moero ng'ama machielo. Party ero jogi te. But biro luwore mana kaka in. Gi jopiny. Party be nyaka ibede motegno. Ing'eni party ero jogi te. Ok wach no ero Oron moengo ng'at machielo kata Adoma moengo machielo kata Rosa moengo machielo. Party to ero gi te. But we in this scenario, madhi mbele ni wadwaro ji te. To jogi te. Jok mineno chungi te. Onge ng'abro koso kom. Kawuono gokinyi benani gi MCA moro penjo mapenjo ni to wacho ni Oron amba wacho ni Oron ana kia ni gi MCA moro to naneno ukacha gi jakuma party to party MCA no bende no kanyo MCA no bende no kumane wantieno no ne tie no onge kama wantieno to wacho ni Oron amba kia ni en nga to ibe to sami wacho to nun gi Wanga iwinjo MCA ni no ko wacho ni wan kode to ambo kang'e to wacho ni Oron tamba wacho ni Oron ngeje ni ya kikao opinion to jogi kikao opinion to ni isaido opinion ka uono towards Oron against the other candidates jadi
Dong ji ariyo. Kawuono mar ariyo. Ka jok mi panjo wacho ro. Kendo kichano ko iwacha gi chir. Pok odhi 50-50 ng'ato nowacho ni ng'ama chielo ng'ato wacho ni ng'ama chielo. But jomo chungi te. Those who want to contest for the gubernatorial post, they will get their seats. Ng'ato bro yudo kama obete. Gwa penje ma ne on behalf of japiny. Gima iwacho ni wachore piny kandi wan kaka wafwambo ni race ma governor tek to tek. But ODM kandie be ODM nigi joge ni mheshimiwa Dr. Ron japati. Mheshimiwa Aduma Wuor be japati. Ng'ata chikoro nyo loyalist. Party uwacho ne nyaka dungune manya kuchiu party. Une manya kuchiu otiko. Otiko ibiro chiu gi ng'amo yombo wakonyi. Otiko ibiro chiu gi ng'amo yombo. Ki yombo ibiro miyo otiko. Ng'amo yombo. You can be very loyal. We need loyalists too. Loyalty wadwaro. To loyalist go be wadwaro mang'eny. Iwinjo once no mi otiko to kin loyal to the party. Miya gido mimo wacho ni orone madhi kao governor. Gimo mi isire. Koro wawach ni gima wacho ni monde. We need loyalty to the party. All the aspirants, most of them are loyal to the party. Gin loyalist mag ODM. But gima wacho ni manyaki analyze ni all of them will get their seats magibete. Ng'ama biro chung' oko. Nikech ODM dwaro ji te. And ODM ok nigi ng'ato achiel moingo ODM wadwaro ji te kendo ji ogi te gin jo ODM nyaka wati together. So ng'ama udhi yombo to mana ng'ama ng'eny gi ji. Ng'ama ng'eny gi ji en Oron. As we speak, waneno kaka odhi maber gi piny. Otiyo ne japiny yo makare. Odhi maber. Senator madhi chung' sani. Senate to wabro neno mbele kucho. Pok gibede pap mang'eny ahinya. Pok waneno. To ineno ng'ama chiegni goro na siasa ka. Senate. Mar governorship. Ng'wejni. Mar governor. Ng'eni king'iyo ting'iyo mana gimoro achiel. Ok ang'e ng'ama chiegni. An aja siasa ang'e ng'ama chiegni nade. Ok ang'eyo mana ng'ama nitie. Ok aja ang'e ng'ama chiegni. Koso dang'o. Ng'ama chiegni ok ang'e. Ang'iyo ng'ama timang'o. Gini ok dware ng'ama chiegni. Idwa namba achiel. And that's politics. Ka ng'ama chiegni nyalo migi lemo tibiro mi deputy. Koro ka ng'e ng'ama chiegni ni jopiny ema biro wacho. Kamano wang'ane ka bende wan ka gi comment kurom ga juang med kete mane chuny na gi TV wan kande ka achiel koda mulore msino ma Awasi Onjiko kacha ma bende wago kod mbaka kurom ga juang onyisowa kacha bende gigo ma osetimo kacha ka achiel kod bende gima duong' en romo ma bende dhi timore Kirembe chieng' Jumapil. An ka gilongo ni Collins Ombura wacho ni piny Nahon Morris Otieno Ngeta ni Jokamaswa Mamilenye chopo Kisumu nade. Jokamswa Mamilenye. Jokamswa Mamilenye aparo ni coordination is underway. Gibro yudo direction from their MP and the aspiring candidates mawuok kanyo wan gi en Muroni, though we border them, and ang'eni gari mabiro kawo jo Kamswa biro bedo either Awasi or Pouting or somewhere, but I don't want to talk to so much about the issue of Muroni. Because Muroni, there are so many people there. We have the area MCA Kamowacho no Nyang'oma, Honorable Habil Nyasona. We have the area MP Makanyo, and their aspirants Makanyo ntiere Jadolo, aspirants ntiere Kobewa, aspirants. There are so many people there. Mamoko bakia nyingigi. So they will be given directive, then gibro nyiso jogigo kaka jogo timo. An ka gilongo ni Ondule wuod Mwalimu wacho ni kawuok Awasi border musna mheshimiwa mano ng'ata kone ni Kisumu wabiro gi maino. Ondule wuod Mwalimu mano ng'ata mano maber ahinya. Ondule wadaro Kisumu. Kisumu wabiro nyaka kwang ketho wabiro Kisumu wabiro. Wabiro. Kaeto an godhiambo Ben wacho ni weuru solo ji, let it be organic. Babo gisifuno se kao piny.
Embe mano pache ok nyal tame, ok wasolji kata mana sama ne other team no kone biro Kisumu ka. Nyaka ugo tung ni wabiro. Koki wacho ni biro ji ng'era de ubiro. Ok wadhi golo ng'ato e ode. To wanyiso ji ni mondo wadhi uru. Jogo biro wuok e udegi to gibiro. Koro wabeda fair to both opinion. Wan ka gidaji ja stima Otale Press Ondule Wod Mwalimu Derek Awiti Edwin Gor Velobinya Kwara Johnny wan gi wuode nyaka Julu Dam Chelsea Obita Diktam japuonj maduong' Morino Ore wan gi Peter Nyabula kaeto gi Ogelo Kingpin Janyanjira magepa ni bende comments bende wayudo kanyo kuom gejwanko kamano ka uthul maken maguniro kamano nikech mweshimiwa ne kacha gi tich matek mabende kora ng'eni ringo mondo dhiye en manero kamano mwagonie kawi mana gi pinja chiel ni 2027 isiro tend William Samoei Ruto okawo piny. Adwa nyiso thurwa wasea mabor kaka oganda mar onagi ikwara muga ywang wasea mabor nyakwara muga ywang ni ene maka en kamoro to rat ne jomoko to ka waonge ni wabakidie ndaraka to ne gipakwa ni wan joma beyo nyithindwa osetho maandamano ma ontiere bang' manyo Ruto donjo telne ji otho nyithindwa otho kane wan e ndara kam Mheshimiwa Gachagua owacho ni fire noneg jowa machal nade Nairobi kane watimo maandamano mondo gik moko bed makare sama ne Gachagua ne en deputy president. Gachagua wacho ni gini gine gi shares wan waonge shares sirikal while wagolo revenue kaka jo Kenya kendo kaka joluo wagolo osuru. Ok wanyal bedo ni wagolo osuru e piny ma pinywa, ok wanyal bedo ni wan tiere e piny ma pinywa tiketonwa vikwaso. Nyaka wabed sirikal mabiro nyaka wabede. Sirikal mabiro ni nyaka wabede. Sirikal mabiro 2027 kotelnwa go Buro Odinga gi Nyawa Ng'aya gi Abdi Swamad Arati tim gi te gi gavana ma Kisumu madhi bet Dr. Ron wabede sirikal mabiro ok nyak neg nyithindwa e barabara ni watimo maandamano no kwalwa wadhi bede sirikal mabiro 2027 and beyond. Erokamano nyakwara muga ywang kuom kete mane chunya gi TV adundo jaluoro kamano ne Okeyo jo press kaachiel kod Morino Ure wan bende kende gi japicha mara iluongo ni Felix Omondi kaachiel kod Medusa machendo ni iluongo ni Nelson Mandela Okore wuod Ofunyo Jerusalem mago jogo mabende ne tok kamera kapok watieko ano ka en kacha gi burning issue adwa na wachni achak gi jowa ma team mawasenjiko wote warwako Kisumu Nyasaye mondo gwedhu ubiro Kisumu on 31st wadhiuru kachacha gi kwe. I want to emphasize on one or two things. One, there will be adequate security in Kirembe. The security apparatus shall be there from 30th up to end of the day on 31st. So anybody mabiro, just come. Don't be armed. Dwetingo pala. Dwetingo rungu. Dwetingo kidi. Don't be armed. Just come the way you are. Wadhu celebrate our party. We celebrate legacy mar party. Raila Odinga. Wawinjire uru kaka oganda mondo wabed gi solution going forward as a party. Don't tingo rungu. We tingo rigi opanga. We tingo rigi kiti. We tingo rigi pala. Just come the way you are. There will be enough security in Kirembe on 31st. As from 30th, even as we speak, there are a lot of activities going on there. Preparation are on high level. Kila kitu iko sawa. So you just come. In kibiro ting ma camera. I think studio. Ting studio kel kacha. You are safe. Number 2. Wakwayo jatendwa duto. Jatelo moro amora moyier kata mapok oyier. B, kingeni biro rally, kingeni biro winjo wach ki jogi, wadhi work
on the way forward of our beloved party, ODM, chama kikubwa kochakore Vanga, Kwale, nyaka wuotho gik, nyaka Turkana, nyaka Busia border, ODM. Jatelo mabiro, kiki arm your youth, let them come, imbe abia. Kik wabed uru ni wadhi gore e kiwanja, wabed uru ni wadhi selo ideologies mag party, wadhi selo party wadhi bedo gi resolution mondo wadhi mbele. Mogik, ago erokamano ne party leader marwa kuom keto effort makare, youth leader Oburu Odinga. Kawuono awinjo kano yudo osiepte moro mokwongo ne gigi adek mabe pod tin kaka en, kuom keto party structure maber mondo gik moko dhi mbele. Akwayo ji duto te kata madibed ni nigi paro mopogore opogore kata mobalo, gibi abia wati, ji oti atiya together mondo wa focus. Let's focus on the bigger picture going forward. Ere kaka wanyalo deliberate pinywa. Kenya nche ni kama rach, to pod ok en kama ber ahinya. The president is struggling to make it better, and the party ODM, we are still struggling. Mondo work with the president mondo piny obed maber. Let's work together for the betterment of our people for tomorrow. I want to appreciate the effort of our party leader. I want to appreciate the effort of our party chair, Wanga. She's very thorough. And most so, the team what yogo sani, kama wuoke me yodano, ayie kodgi. Wapogore tich ma aduicha onyisi ni kama jalaso dhi mako kama anadhi mako kama achaka biro ka iwinjo. Neno kama wapogore tich. Orono mako kama chielo. MPs mag Luo Nyanza, you guys, you are wonderful. MCS mawuok Luo Nyanza, atingo negi okumba malo. All the MCS from Migori, Kisii, Homa Bay, Siaya gima dwa miu koro tamo. Obeyo. Kisumo, chunyi wuon. MCS mawuok Kisumo, my colleagues. Wow. You are great men, guys. MPs, wonderful. So let's work together. Let's build our party together. As a party, we will make it. Come on together. Remember, together we stand. Divided we fall. Divided we fall. We must stand together for the betterment of our party, for the betterment of our future, for the betterment of our children. Nyasaye mondo gwedhi ka janam duto te, ago erokamano jotelo mopogore opogore, awaso njiko. Ubeyo. Thank you. Erokamano winjo kacha ka Mheshimiwa Morris Ngeta wacho kacha ne wamakre uru kaka gimoro achiel, kaka oganda, kaka jokanyanam. To chutho to rwako oganda duto te romono mar ODM madhi timore pauno ma Kirembe chieng' Jumapil tarik 31. Wacho ni uchop kacha ka rombo nyakoromge jwang', to chako wacho ni arita kwe dhi bedo maber. Omiyo kik ichop kacha gi pala garungu kata gimoro amora kimanore gi gige lweny. Kwe nitiere, kwe maber, jotelo be nitie maber. Omiyo rwako ji duto te tarik 31 pauno ma Kirembe, rally en ODM. Slogan en wabiro. Kisumo wabiro. Kisumo wabiro dala. Kisumo dala wabiro. Kisumo dala. Sumo wabiro. Wabiro. Ubiro mapek. Jowi. Wabiro Kisumo. Erokamano kama ne tai chono enan Steve James aka Nyakwan Nyaronyo wana kautul makena maguniro kamano madonga ya nyamedlo Facebook page ma Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, kaiti subscribe YouTube channel marwa ma Chuny Onagi TV. Erokamano ne Mheshimiwa Morris Ngeta ko mido thulo mari kato beneni dech kamano mondo mibimba kachel koda johera mag Chuny Onagi TV. Erokamano madonga ahinya. Erokamano. Eko kamano oritu masane. Asante. Ma en duond Onagi.